kwano lal tok mach muoch ko gwen ma kawuono kendo wang'o duknigi. Majno noweyo johala gi lal ma gikwano ni nyalo heo siling milion 3. Johala go oseyo tend kaunti kuom deko konyo nego majno ka kwayo margi en neno ni oketo kenge motegno mag kedo gi masira mag mach. Tend kaunti ma Kisumo to yango fuok mantiere e lwenj kedo gi masira mag mach ni en onge mar hoho mag pi kata hydrants e bus park kendo kod ng'ikruok korka joket teko mag sitima. Chian gi mwandu moromo 90,000 to gi wang' gite nikech an chalo kugi pes loan maka olone ash. Koro sana dong' nono kaka dwa chako, kaka dwa gedo, kaka dwa kelo mwandu onge. Koro akwayo jotelo, city manager gi jatendwa governor mondo unenwa uruma mondo une kaka wachako nikech wan gi nyithindo madhi skul. Kaka an gi dukni 2 ma nesha uso electronics gi gig stima. Awito machiegni gi milion 3. Koro wakia kendo wachiew gi kuyo. Wakia kata kaka dwa chako gi kanyo. Duka ni piny, dukni owang', stock mokony be onge. Koro wakwayo county government ni gine kaka ginyakonywa. Ile negligence na ile uvivu kwa kazi ndio bado wameleta hiyo shida yote. Mimi naambia serikali, Kisumu County Government, hawa watu wazima moto hawa lazima wafanye kazi kulingana kuhudumia raia. Watimo mos Nyoro Bus Park dio wito gi mang'eny nyan kuno gotieno to majino ne ochakre ka mach matin ni waparo ni lochwa dhi tieko majino kaka nyodhi ni en electric fall e kiosk moro achiel kanyo. Koro atimo mos